Nyakwara Mugia ng'anyisi ni bana bang' yweyo madundo tabo bedo kaduogo kod nonro mar gazet. Okinyi makawuono antiere kae kod Hansel Oyango jafwambo ma awadwa mar mondo mi walid ni gazet wanyisi gigo manitiere gazet okinyi makawuono. Oyawre Hansel ichiew nade okinyi makawuono. Oyawre nya Joyce ruto rita aneno ka ibendo riti. Weche mag gazet ka to ng'eny malo ka aneno ka oyang ka ni nitiere daktari moro ma intan manyo ka ngimane mano wach malit ahinya. Wan gi weche mag Adani ma pod dhi mbele ka ka ondik ni Ruto nyaka tinde nigi ng'ate miluongo ni Mr. Fix It. An penjo ni to dako fix issues ma jatend piny ni godo ni kosene omiyo jatend piny koro wero wend Ford Foundation. Aya, mago duto Nyakwara Mugia mana ka kisewinjo mago weche mag gazet ma Daily Nation omiyo peko kinyi makawon. To Hansel adwa mane wachak kod gazet ma Daily Nation kanyo. Mana ka kisewacho malo kanyo nitiere sigana moro kanyo mar Dr. Intana manyadendi mane okaw ngimane owuon. Mano toka kanosetiyo mano kuom seche 36 mane otiyo mano e osuptal moro mayudore Gatundu. Wantiere kanyo kod weche go mag Adani mana ka kisewacho kaito weche mago mag Mr. Fix It and links to Adani Group. Mane wacho kae ni mane nokila ma kinde mang'eny ne wuotho kod jatend piny Kenya William Ruto kodhi e wuodhe kata limbe e pinje maoko. Bathe kanyo bende sani koro wang'e ni odiochieng' manyoro kamiti mochung' ne weche go mag somo od bura ne opuodho mano komiti mar nono mano new funding model mar mondo mi ochak tich ayanga. Wang'e ni komiti ma kamano nitiere kod jokanyo 139 kendo nokwa jo Kenya mondo chwal paro mopogore opogore ne kamiti ma kamano. Mr. Fix It bende obobedo kwa nono it gazet mar 7 kanyo. Weche mamoko mabende omipek wanno ka nitiere sigana mar miyo moro kanyo. Owach kanyo ni cancer warrior, I asked my husband to remarry after I was gone. Mano kotudore kod miyo ma wanyalo wacho ni en miyo manokedo kod tuono mar cancer. Gi weche mag gwandruok mag siasa makoro neno e kin jatend piny Kenya kachiel kod jalupne Rigathi Gachagua. Ndike kanyo ni costly fallout, political diversion. Penjo kanyo obobedo kwa lidhe e it gazet mar 4 kachiel kod mar 5. Do bende odiochieng' manyoro ne ochungo chenro mano mar uso kata mar keto kar romo mar KICC e lwet joket mwandu ka koro giwacho ni Privatization Act mano mar higa mar 2023 ne en ataro mar chik kaluwore ni noko kao pach jopiny e yo makare. Kata kamano Hansel adonwa chak kod wach mantiere it gazet mano mar 2 mar gazet ni mar Daily Nation kaluwore ni nitiere weche mopogore opogore ma omipek kanyo. It gazet mar 2 kanyo nitiere wach momako wanga kanyo nyaka sani koro nitiere jogo mane ochwalo ng'ura mar moro mi koro ni kik ni jatend piny Kenya William Ruto kachiel kod jalupne Rigathi Gachagua kik med dhi apisi. Ano kodiki kanyo ni Ruto and Gachagua fight petition for referendum. Mano kotudore kod ombolo mar paro midwa go e pacho kae. Wang'eyo ni nitiere ji mopogore opogore makedo ne ratiro mag oganda kachiel kod okinde makoro nochwalo ng'ur makamane nyim doho. Gikwayo doho mar mondo mi owit oko paro makamano kata bura makamano. Hansel. Jatend piny Kenya mano William Ruto gi jalupne sani koro weche mag doho to osebedo ko omako gi kata kamano to mato koro en momako gi personally. Kizungu wacho ni personally moko ka ng'e ni osebedo komako kalure gi weche mag migepe mopogore opogore gi weche matimore Kenya kata kamano to mato ne iwacho ni activists 14 gi lawyers koriwre gi okinde mopogore opogore nodhi e doho mondo oyienegi mondo petition referendum otim Kenya ka kata mana kao paro kowuok kuom jo Kenya kalure ka gisebedo ka gitiyo makoro giwacho ni kolure gi kowuok kuom kinde giwacho nang'o ni jok manotero parainano e doho they are not able to chiwo gima omiyo gidwa ni gimoro ainano otigodo otimre Kenya ka. Gi weche mamoko ni ka weche mi isumo gi godo gin weche madhi gi policies kaka policies mag sirikal tiyo Kenya ka kaka executive osebedo ka tiyo weche mag osuru mosebedo ka idho pile ka pile
weche mag economy ma waseng'e ni economy ma Kenya ka to ok ber ahinya gi mamoko. Petitioners mo osedhi e nyim doho, a few kuomgi moket ka iwacho ni Cyprian Nyawamu, wan gi Khalif, wan gi Janet Mudhoni Ouko, wan gi Paul Rwakaria, wan gi Esther Mwikali, gi mamoko kuomgi kanyo ero. Koro warito mana neno ni doho bro wacho ang'o. Kata mano petitioner giwacho ni petitioners jok ma koro defend Ruto gi Gachagua wacho ni petitioners ok onyiso kaka nitiere controversy moro amora, ma kata iwacho ni ataro ma chik kata koso tiyo malong'o ma jatend piny Kenya ka osebedo gi jalupne. Petitioners go ok oyango ne court malong'o ni mae gimomiyo referendum nyaka dhi. Giwacho nang'o ni referendum en tactic ma timo maloko chike ma Kenya ka mondo ogol gi office. Ok en gima genuine. Gi question kata gipenjore ni source mar petition ni en ang'o. Nyalo bedo ni nitie joma dwa golo gi office. Jalup jatend piny wang'eni dwaro mag golo office osebedo. Kata kamano to nitiere joma yando ng'anyo Kenya ka mosebedo ka trend hashtag ma impeach both. Ok gidwa ni ng'ato achiel emodhi. Koro dibede ni jogi oriwore kamoro achiel gi activists gi mondo one ni jatend piny gi jalupne owuok e telo. Aya, malo kanyo bende aneno ka bende nitiere paro mano mar gero mano bus rapid transport makoro iwacho kanyo ni onego bed ni kawo omenda maderom bilion 7.6. Ka bende nyaka sani koro sirikal ma pacho kae okwayo kata okwayo joma opogore manyalo konyo e gero bus rapid transport mano e wang' apaya mano ma Outer Ring Road mano kotudore mano kokalo e Kenyan Urban Roads Authority kura makoro sani koro okwayo kembe mopogore mawuok nyaka e pinje maoko manyalo konyogi e gero mano bus rapid transport mayudore kata monego bed ni gero Outer Ring, mano apaya ma Outer Ring mayudore bore Nairobi kae. Ka bende nyaka sani koro iliekore ni apaya ma kamano koger to nyalo konyo e tieko kata e duoko piny dhugruok mag nyamburko mosebedo kwaneno e thoth apeyni mayudore e pacho kae e boma ma Nairobi kae thothne. Mae to en apaya mi iketo nying ma gitiyogo miluongo ka ni en iluongo ni Nyati. Nyati en ang'o omuga koso nang'o gi dholuo. Jowi, Nyati en jowi ok omuga. Wachore ka ni nitiere consultation contract moro mane jo Korea nosewin ma orak ma consultation no kende law mana nus bilion makora kende ne consult ang'o mago gik monego wanon malong'o. Kata mana to orako wuon en bilion madhi mana 7.6 mago kikete e pesa ma Kenya kata pesa ni dhi wuok e loan ma kowuok Korea makoro jo Korea ema dhi miyo jo Kenya loan ainano. Apaya ni wacho ni bro wuok areas mag Ridgeway kokalo All Soaps odhi nyaka Maradaima. Maradaima en yo kuma SGR nitiere koro bo connect wach ni Mombasa Road, area ma Mombasa Road gi area ma Thika Road. Koro kuonde ariyo obo bedo kaka shortcut. Mama e gima ne Eastern Bypass onego bed ni timo, but Eastern Bypass be sani koro wanyalo wacho nang'o ni ting' mar apaya ma geche kata dwaro ma expansion oseingo gima no okele ne osetiyo makoro Nairobi osedongore makoro nyaka wamany strategy machielo. An ma paro marwa ahinya nikech ma development ma boterowa nyime ma kiwuok airport ok ochuno ni nyaka ikal Nairobi e chuny boma. Inyala dhi adhiya straight ma en straight maonge ni traffic moro ochungi kanyo ero. Ka gima koro penjo maduong' en ni koro 7.6 billion tibro chule nang'o. Wabro timo kaka ne watimo expressway koso wabro bedo nang'o ma ji bro chulo toll mondo iti gi services ainago koso bro bedo nang'o. Koro mage gik ma warito winjo explanation maluwo. Kata kamano sani to koro RAC oseyaw ni joma oneno ni owinjore kata oneno ni ginyalo tiyo tijno mondo chwal nyingegi mondo chwal proposals magi kaka gibro tiyo tijno.
Adwa nwadhi it gazet mar adek, mano mar gazedni mar Daily Nation, mana bathe kanyo. Sigana ma bende gazedni mar Daily Nation nomenyo kinyi ma kawuono. Mano kotudore kod intern doctor, mano manyako, nyadendi ma hike pod ni piny ahinya, nyadendi ma jahigni 27, ma idendo kanyo ni Dr. Desri Mora. Ma jahigni 27 ma koro liekore ni ne okawo ngimane owuon bang' tiyo kuom seche 36 mano e od thieth mano mar Gatundu Level 5 Hospital mayudore e kaunti ma Kiambu. En gino malit ahinya, Hansel, ka koro nyathi matin kamae kata nyadendi matin kamae nyalo kawo okang' mar kawo ngimane owuon. Kata kamano liekore kae ni ne osechwalo ng'ur mano ko otudore koda kaka supervisors mage ne ok trite maber kata ne ok kawe maber e kinde mano tiyo mane od thieth mano mag Gatundu Level 5 Hospital mayudore e kaunti ma Kiambu. Kendo aneno ka caretaker mar kuma ne gidake otemo lero kaka ne wuok tich momose, bang' kosemose to nigi gwenyore mana wanyalo wacho ne gate e kinde mano donjo to caretaker ne wuok ne dhi neno mpira mano mar Manchester gi Arsenal. Kama bang'e koduogo no dhi wito taka to koro kolidhe drisha to neno ringre nyadendi ni koliero matene no osekawo ngimane owuon. En gino malit ahinya. En wach malit ahinya, to maeri aparo ne en one of the maeri en an extreme case ma gik ma intern doctors kale Kenya ka. To ok en kata intern doctors kende, kata intern teachers waneno ka nigi shida Kenya ka. Ng'ata miluongo ni intern Kenya ka chal ka gima gin joma they are there to be seen and not to be heard. Kata chudo mo malong'o kata ok chulgi maber. Ok chulgi maber. Gima wachore ka nang'o kapok wadonje ma inya paro ndalo mane dakteche no ng'anyo. Achiel kuom gik mane ng'anyo ne ni intern doctors mondo chul. Kata kamano mano ok ne waneno ka nomi duong' ahinya kane orako nobedo signed kind sirikal gi intern inya paro kata mana intern doctors ema nomiyo Nakumincha no riem tich kane gidhi ma gipetho e dho ranga Ministry of Health. Komedre gi mano ero, kata kuonde ma gitie conditions ok ber. Wachore ka ni Mora gi interns mamoko osebedo ka tiyo long hours ma up to 36 hours. Iyudo ka ng'ato pod tiyo shift ma back to back surgical wards. Iyudo ka samoro kaka sani koro nurses nie ng'anyo. Iyudo ka ng'eni daktari ka kodhi e surgery, nurse ema konye, nurse ema miyo tijno bedo mayot. To ka nurse onge, ni daktari ema tiyo tijno te. Kosea kanyo kendo daktari ema nyaka ng'i jatuo condition ne chalo nang'o. Koro ka iriwacho ni jotuo kawo shida magin go to gibiwe wi dakteche, to mano samoro nyalo overwhelm daktari. To onge kata mana therapy moro mitimo ne daktari, onge kata mana yweyo moro malong'o. Koro iyudo ka ng'ato 36 hours nyotiyo. Kata kamano iwacho ni jotendgi be nyisogi achai, to ok nyisogi achai embele jotuo. Makoro mano miyo gibedo gi dang'ni maparo, miyo esteem margi bende dok piny gi weche ma kamano. Wachore ka ni kaka ne nitiere nyadendi moro be wacho ka nang'o ni en owuok e shift mar 12 hours. Shift mar 12 hours en kidonjo 6 gokinyi tiwuok sa 6 otieno. Mano 12 hours. Mano en shift ma naturally dhano ma normal ok onego be ni tiyo. Mano matiende ni number 1 nitiere shortage mar dakteche Kenya ka. Nurses monego be ni konyogi onge nikech nie ng'anyo. Mar adek, conditions mag tich. Iyudo ka facilities mag gitiego kata mana equipment malong'o manyalo miyo tijgi no bed mayot onge. Makoro magi gik manyalo miyo ng'ato dang'ni maparo make. Mora ka tiwacho ni nosenyaka chwalo ywak ne nang'o ni supervisor mare ok trite maber. Relationship mare gi supervisor ne ok ne ber. Koro iwacho ni ka nowuok e tich, ka nodonjo to nochopo e ot iselero kaka noromo gi caretaker gate. Kaka nochopo e ot to nyisa osiepne nang'o ni an adwa dhi bet e balcony malo kuchocho mondo aywe, adwa mana bet kenda. Makoro kata caretaker kane biro kawo takataka, osiepne mane gidak ge ot ne kia kata ni wach nosetimore. Ma nobwogo osiepne no, ma osiepne no sani ok nyaka kata mana dak e odno, odhi dak gi jonyuolne. Makoro ineno ka koso solve problem achiel osekelo ne ng'ato kendo dang'ni maparo gi weche moko mag chuny ma
onego bed ni kata en ikonye, onego bed ni kata en itaye yo moro malong'o ma wachni kok ong'i malong'o. Iwacho ni bura moro nyoluong kama riwruok mopogore opogore nye nitie, Ministry of Health nye ni kanyo, County Government nye ni kanyo, Kenya Medical Pharmacists and Dentists Union mano KMPDU, wano kanyo Medical Practitioners and Dentists Council be ni kanyo, gi weche mamoko nye nie riwruok bura moro mondo twage wi wachno. Kata kamano wacho ni jofwamb weche to nyis nang'o ni ma to koro kama wachope ni un koro beduru oko nikech ma this is a private meeting, you are not welcome kama deno koro waku kae ma koro pok wawinjo ni twagno information mane manyo wuoke minyalo yang ne jopiny. Kata kamano an gima nyalo temo jiwe nang'o ni sama watiyo gi ji watreat gi kaka dhano, nikech ikia ni ng'ato kale ang'o. Sani koro inya ket kata mana ni supervisor ne momiyo owito ngima. Samoro kan kata supervisor ne nyalo bedo ni en magi dang'ni mag paro moko, nikech ineno ka nitiere medical intern moro kanyo wacho ni there is no psychological support or professional counseling services offered to us, let alone the fact that we do all this work with no pay. Mano bende en gino manyalo hinyo kata chuny ng'ato, mana kaka ineno ka nyadende ni tiyo kuom seche mathoth to kiparo ni kochopo miso dwe to seche moko pesa miyudo onge kata en pesa matin, en gino manyalo hinyo chunyi. To wang'e ni kinde mang'eny ka kata jonyuola osetiego nyathi e skul to ng'eni nyathi koseyudo tich moro to nego bed ni konye, to seche moko onge kata kaka nyathi konye nikech ok chuli. Magi moko kuom gigo ma sirikal onego bed ni ng'iyo. Maslahi mag lakteche kaachiel kod jotije moko ahinya to mago mowuok oko mar konyo jokenya, obed lakteche obed jopuonj, onego bed ni nono maslahi mag eyo makare. Adwa nowetenge weche makamago wadhi it gazet mar Ang'wen kaachiel kod mano mar Abich. Wachako it gazet mar Ang'wen mar gazet ni mar Daily Nation, kama koro pogruok maduong' oseneno e kind jatend piny Kenya William Ruto kod jalupne Rigathi Gachagua. Makoro liekore ni pogruok makamano koro kar mondo mi giket maino margi e gigo mahinyo jo Kenya. To koro sani koro maino oket maino ahinya e gwandruok manitiere kindgi. Adiera sani Hansel wang'e ni jopuonje mago mag mbalariany onge skul. Wantiere kod chenro no mano mar somo, mano mar new funding model bende ok dhi makare. To gino maneno en mana pogruok ma waneno ka jatend piny Kenya kata jatend piny, jalup jatend piny Kenya ene mosebedo kuwuok oko ka koro wacho kaka idwa thiche oko, kaka nogole WhatsApp group kar mondo mi owach weche ma jo Kenya gombo winjo gi sani manyalo konyo ngimagi. Paro ma oket ka ni fallout ni en nikelo ka mondo distract jo Kenya kowuok kuom dongruok madwarore piny ka. An mae gima osebedo ka awacho from the beginning ni gigi eki gin gik manan issues to Kenyans. Ji ariyo gi kar mondo lose wi weche ma mulo jo Kenya, kata mana wach ma Inspector General ma police ok ne wawinjo ka Gachagua lose kes ma Masengeli ok no lose, kata mana Ruto noduogo lose mana bang'e ka koro gik moko osekethore eka noduogo lose bang'e. Fallout ni to en gima osebedo ma wachore ni en gima nochako kata kane pok kata ka kore ka ni temo mondo gi UDA gi Kenya Kwanza oyud deputy, ne nitie jok ma ok nosiro wach mag Gachagua no, makoro mage jok ma nyalo bedo ni push for fallout ni. To iwacho ni weche mang'eny ni Kenya ka, weche mag somo kaka isewacho no, weche mag thieth ni ka, weche mag pur ni ka monego bed ni loso, manyo ne rowere tich ni ka, weche mag Adani ni ka gi mamoko. Makoro iwacho nang'o ni wechego ok omi maino, ok omi teko, to kinde ka kinde winjo ni jatend piny idwa thich oko, jatend piny ywak no gole WhatsApp ko type, jatend piny wacho ni ndege otuone, jatend piny wacho ni en jalup jatend piny kata kamano ok jatend piny, jalup jatend piny osebedo ka ywak kamano. En oywak nang'o ni kata mana kuonde ma tich mano miye mondo ti mano ma kahawa kedo gi kuong moko puodhi Kenya ka gi weche mamoko ok osemiye support malong'o. Nitie approvals moko mapok otim mosemiyo tije no ok osebedo ka ok tire. Iwacho ni osechwal nyaka nyinge ma ji madhi mana 8 ka monego bed ni iwacho ni onego bed ni kawo kare. Machiel kuom gi en Kithure Kindiki, wan gi Anne Waiguru nika, wan gi Kimani Ichung'wah, wan gi Ndindi Nyoro, wan gi Cecil Mbarire, wan gi Mwangi Kiunjuri,
gi Rebecca Maino, mago jok miwacho nang'o ni onego bed ni kawo kare kapono obedo impeach. Wamalwa ma wang'e ni wuok e riwruok mar Azimio owacho nang'o ni kaeri kar mondo jogi focus e tich, kar mondo giti ne jo Kenya, gin gidak mana nang'o ni giyware gigwandore pile ka pile. Koro en nyo ywak ne jo Azimio nang'o ni kik udonje lweny jogi, kech ma lweny ma bro miyo ubedo gi en lweny ma toxic, ma lweny maonge olemo moro amora ma bro yudore e iye kanyo. Weche ma kar mondo giked gi mibadhi, giked gi rocho ratich jo Kenya kanyo. Aneno ka polis ma nyicha ka oyier kanja ka to polise cho osechako gore gi ji kendo, ma joma nyodhi adhiya gi kwe ka tera list ma nyinge ji ma yando negi gi ma yando ma Kenya ka gin gisebedo kacha kendo koro gigore gi ji ma giketho nyaka kamera ma jofwambo, ma koro mage gik monego bed ni gidiro, mage gik ma jo Kenya dwaro. To gin to koro giwuok ka koro gigwandore ni ya idwa thicho oko, to kotudore kod thicho oko no bathe kanyo bende koro aneno ka jogo ma otenore kata otudore machiegni kod jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua sani koro giwacho mani it gazet mar Abich kanyo, sani koro giwacho ni kata chwal twak mano mar thicho oko Rigathi Gachagua e apisi to twak makamano ok nyal kalo yod bura. Giwacho ka ni Gachagua strategies, we have numbers to block impeachment. Wantiere kanyo ko jod bura mano ma Embakasi Central, mano Benjamin Gathiru mongere kanyo kaka Meja Donk. Nongiso gazeti ma Daily Nation ni jod bura mago motenore kod Rigathi Gachagua gise nono kata gise fwenyo kaka od bura nyalo luto mbulu. Nyaka sani wacho ni nitiere jod bura mano maderom 180 manyalo siro twak mar thicho oko e apisi jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua. Kata kamano wacho mar mondo mi twak makamano dhi mbele nyaka giyudo mbulu mano kuwuok kuom jod bura 233 miwacho ni en gino ma jatend piny Kenya nyalo mana yudo koyudo sir kuom jod bura mag ODM, nikech wang'e ni ODM bende nitiere kod kwan jod bura mathoth e od bura kacha. Kata kamano giramo ni giumo gi piny ni twak makamano kotere e od bura to ok onyal kalo. Rigathi Gachagua ok nyal thich oko. Kaka isewacho ka ni kwan en estimation mare koneno to mana MPs 180. Kata kamano wacho nang'o ni MPs ma wuok gwenge mag masawa ma Kenya gi gwenge mag got kochacha, mago jogo to bro abstain nikech gibro luor ni ka gidhi e gwenge kochacha to gibro yudo gimiluongo ni backlash kata ibro jo piny bro kwedo gi. MPs ma Kenya kwanza to dwaro manyo support from MPs mag ODM. Kata kamano ODM be wang'e ni ok nie para achiel sani e wach ma siro sirikal. Ni wan ng'e ma nitiere, wan gi ODM ma broad based, wan gi ODM ma opposition. Mago gik ma koro nyalo miyo impeachment motion mar Gachagua ok dhi nyime. To jogo ma support impeachment to gimbe gichung' matek nang'o ni wan gi numbers wan gi numbers ka wambe wan gi ji ma gini ka watero to dhi kalo. Gini wasewinjo ka nitiere joma nyowuok ni gine ma gidhi lead motion ma impeachment no. Waseneno ka nitiere jok ma nyochiwo kata mana 2 weeks ni within 2 weeks Gachagua onego bini osethich oko. Wang'e ni iwacho ka ni Wiper Party gi riwruok mamoko osenyiso jo MPs gin kik donjre e wechego, gin seche kokel impeachment motion to kik gidonjre. Magi gik ma pod watemo wacho ka ni magi gik mok kony jo Kenya. Jo Kenya dwa dongruok, jo Kenya dwa neno nang'o ni ka dhi e osuptal to an gi thieth malong'o, ka an gi pi malong'o e dala, an gi ndara malong'o, weche mag somo waloso malong'o, weche mag pur waloso malong'o, weche mag dhi gi tourism waloso malong'o. Kata kidwaro chako handi moro in gi hope no handi no bro dongo. Sani chako ohala Kenya ka take serious gi license mang'eny ni ka, tax ni ka, ikara ni idwa dhi charge client nang'o, but jogi to dak manang'o ni gin gidwa impeach Gachagua, kia gidwa golo kia MP mane, wan wadwa ni ji oti. Ma ng'at mo ok dwa tiyo to en kik orit impeachment.
ng'at mano ni tich teko tame sirikal kiko rit impeachment owuoga giwe chando wijo Kenya nikech magi to gin mana gik machando wijo Kenya miyo pesa jo Kenya bedo wasted gisema MPs obet e parliament ka ni koro gi discuss impeachment motion ni en gima waste pesa jo Kenya taxpayers money bedo wasted ka kar mondo gi focus on development gin gi dak mana ni gola e WhatsApp group kikimul got kikiango mago gik mok kony jo Kenya Aya, it gazet mar auchiel kanyo bende kwa dhi mana mapiyo piyo ang'e ni mano yuarok ma bende pod wamedo nono matut ne jo Kenya mar mondo mi wane ane nobo chopo kanye bende obro rumo mar mondo mi one kaka inyalo ket dongruok ne jo Kenya kosango mabro bedo katimore. It gazet mar auchiel kanyo nyaka sani koro liekore ni jopuonjre 50,000 masomo e mbalariany mopogore opogore pacho kae nyaka sani koro pok gichulo omenda magi mago mag somo mano e bwo mano under funding model manyien ni nyaka sani koro iwachore kae ni nitiere jopuonjre mago maderom 50,000 mago mano donje hikgi mokwongo kata first year students masomo e mbalariany mopogore opogore iwacho ni thothgi pok ochulo tuition fees mage kata tok ka giseyudo omenda mano kowuok kuom sirikal. Odiochieng' manyoro wang'e ni jatend migawo mochung' ne wechego mag somo e pacho kae Julius Ogamba ne nitiere nyim od bura kama od bura nonyise mar mondo mi olos kod mbalariany mopogore opogore oyiene jopuonjrego otim penj maggi kata obedo ni pok gitiego chulo tuition fees kata omenda maggi mag somo e mbalariany mopogore opogore. Hansel ng'ama dhi chiwo penj no to lecturers ogomo mano be penjo nyaneno ka nyithi mbalariany opogore opogore e TV loso nyaneno wach malit ahinya an ng'eni dweni aseramo ni education Kenya ka nikech education Kenya ka osebedo is in a mess then mess moko chako kawuono and mess must go we can trace back to almost 10 years wanyalo trace 10 years back jopuonj manie mbalariany ogomo to gin kendgi nyaka support staff bende ogomo to inyiso CS no dhi oyiene nyithindo tim penj nyithindo go dhi timo penj kanyo MPs obed realistic kar mondo gi push mondo sirikal osort weche mag lecturers mondi nikech kata ki inyise oro circular modhi ne mbalariany ng'ama dhi implement circular to lecturers to onge lecturers to ramo nang'o ni gin nyaka CBA ma 2021-2025 nyaka kete tim eka gidok e tich. Mar ariyo number is too high 50,000 ok nyis kata mana ni weche mag somo rach Kenya ka nyiso ni ochumi ma Kenya ka number 1 rach nikech ka out of 1,300 and I mean 138,000 almost 140,000 students manoluongi e mbalariany 50,000 ingeni and more than 1/3 yeah it's more than 1/3 man nyisi ni kitiyo gi statistics ni kende above 1/3 ma Kenyans are living below poverty line mateni uchumi ma Kenya ka number 1 osekethore iwacho ni kuom almost 140,000 manoluongno 124 kende emosedhi almost to 124 mosedhi go to wantiere kod 75,000 kende mosechulo fite mar somo nyiso kaka pek mar ngima nitiere to new funding model ni benang'e ni nyaka sani oselos committee mabro bedo kanone matut. Hansel adwa nwadhi mana mapiyo piyo adwa natiek nondo mar gazet to nitiere wach mantiere it gazet mar 7 mane omenye it gazet mokwongo mano mar Daily Nation okinyi makawuono mok wanyal koso ma ok wang'eyo Ruto's mixed fix it and links to Adani Group. Ero wantiere koda jago moket picha ne kanyo mano Mr. Adil Hawaja manyaka sani koro iwacho kanyo ni kinde machon ne ntiere kod lemo moro kanyo ka Safaricom kata sani koro kinde mang'eny osebed kitude kaka ukil mano mar jatend piny Kenya William Ruto kendo osebed kinene ka udhi kod jatend piny e limbe pinje maoko kata kamano sani koro nitiere akena wach ni en chilo moro mamiene ahinya nyako tudore kod Adani Group masani koro kelo liet matine pacho ka ji pok ong'eyo ler kotudore kod kambino mar Adani mana mapiyo piyo kwa tieko kaka gazeto kiteka ni en lawyer ma ochung'ne Adani nikech wang'e nitiere petition kata mana nitie case moro e court kacha mane jo LSK notero mondo ochung wach mar Adani ni ma koro gi counter gin kaka group Adani Group be nomako lawyer koro mae lawyer mane omi Adani kata kamano ka waneno ka nitiere weche mang'eny iye kama ma
mokalo ma wanyalo neno kata mana e wach ma kes mar Adani nikech jalni miwacho ni is a managing partner mar Dentons, Hamilton, Harrison and Matthews, mano riwruok mar group ma Okinde kata kambi mar Okinde. Oyie nang'o ni ento en involved e case mar Adani but obiro mana kaka okil. Mar ariyo iwacho ni yiero mare en suspicious nikech iwacho nang'o ni kalure gi relationship mare gi jatend piny Kenya kaeri mano William Ruto nyalo bedo ni nitiere kaka gitudore e weche mag Adani gi. Iwacho ni ndalo 100 kende bang' kane jatend piny noseyier, jatend piny no appointe kaka nan executive director mano ma Safaricom makoro no replace John Ngumi ma iwacho ni notenore gi Uhuru Kenyatta. Gi weche mamoko ka be iwacho ni chakre yiere osebedo kowuotho gi jatend piny ahinya ma jatend piny kowuok. To mano bende oyie nang'o ni en ok odagi ni ok osebedo kowuotho gi jatend piny but en odhi kucho nikech jatend piny dwaro advisors. But gima ja Kenya penjore ka ni mosebedo ko advice jatend piny ni kora kar osebedo nang'o ma olemo mosebedo kwa rito kae to kwane olemo mag wuodhe mag jatend piny gikelo. Gi mamoko ka bi wacho nang'o ni osebedo osiep jatend piny kuom higni madhi mana 30 ma family ne gi family ma jatend piny osebedo ka ni osebedo osiepe. Matut nyakwara Mogia Jwang nyalo somo e it gazet mar Abiriyo. Adwa watie kod Machinglo mantiere it gazet mar 15 mano mar gazet ni mar Daily Nation. Machinglo makamano Hansel ang'eni nyakwara Mogia Jwang bende nyalo nene okinyi makawuono. Kwang'iye taneno ka nitiere ng'ato ma ochung' kanyo to ochung' ondike kanyo ni Donamita matiende ni itemo pim liet to ang'e ni Donamita mochung'e no en mano mar Ford Foundation to ng'ama ni kanyo wanyalo pongo gi wiwa ni en ng'a. Ma of course en jatend piny aneno ko chuo kaunda ne kete gi kaunda ne ka to ma weche mag Ford Foundation iwacho ni ose grow from cold nikech kinde ng'anyo cha ne en cold towards Ford Foundation nowacho no miyo Ford Foundation warning maliet kama no seyo Ford Foundation ni ema siro ng'anyo pacho ang'e ni Ford Foundation idwa gola Kenya ka mok chak duog Kenya ka but koro nyoro an nyomako dhoga ka ng'iyo TV ato ni ya to koro tango lokore koso bedo nang'o ma koro jatend piny kendo koro ema lead choir sani koro owuok e cold odhi ng'wech warm ochiegni chopo very warm koro anabedo ni ang'o change wang'e ni Ford Foundation notud kata mana gi weche mag support tije ma minod jatend piny tiyo Kenya ka mago Ford Foundation obedo ka support gi NGOs mopogore koro akia ni mae manyalo bedo ni emomiyo warm up yo ni gini konyo nyaka jaoda ka ya to kendo koro adwa Answer wach ni mogik ka watieko nonro mar gazet nyakwar Mogia Jwang nyalo pongo gi wiye ni Machinglo makamano en to nene nado mana mapiyo boro nyiriri 30 an wachna mogik pod dok mana e weche mag somo ka nikech en wach malit ahinya ka nyithindo 50,000 ok nyal afford sikul weche mag sikul jonyuol oseuso lowo morumo ng'ang'o nikech environment kata mar loko ohala Kenya ka ok yot. Environment kata mana kidhi tich at the end of the month kigo kwano iyudo ka sitima ochamo ma pi ochamo kidong' tipenjo ni ato ma to kata an gima dwa chamo onge to koro nyathi tabo tero sikul nang'o kata mana kaka kichako pur bende tek ka nikech pur bende wang'e ni weche maricho nosedonje Kenya ka koro akia ni jonyuol dwa timore nang'o sirikal onego okony kaeri. Number 1 pesni ma wuok mang'eny mimiyo ji kaka ma MPs okwamegi onego ket mondo wabed gi free education mane solution mantiere ka. Erokamano ahinya Hansel Oyang kuom kawo thuolo mari okinyi makawuono mar mondo mi walid ne nyakwara Mogia Jwang gazet momori e kind Daily Nation kod The Standard okinyi makawuono noketo kanyo ni where we got it wrong with police nyaka sani koro giketo kanyo kotudore kod report mano maraput manotelne kod David Maraga mane nono lokruoge mopogore ma inyalo kete sekta mar obila inyalo dhi nyiewo iso ibedo piny tisome yo makare. Yena mar mondo mi akaw yo madundo gi sani bang'e taduoko twak mokwongo e chenro mar Openya kik idhi mabor.